ahinya kapok aduoko penjo ni no. Liyo, yes. Public participation kata in king'iyo wuon wan kaka yudhe. Public participation kaluo ok en public participation as a definition of public participation kako onego bed nobedo e county governments. Public participation osebedo gi nying mopogore. Rawere ok ni pok yudo thuolo mar timo public participation. Rawere ong'eyo gima dhi mbele public participation. Ok gin gik ma gi expect. Public participation en ni wadhi chiwo ideas magwa kaka rawere. To public participation kaluo oloki kuma josiasa kao credits. Ni credits nango giuso party. Either giwacho ODM mane public participation ginyalo nyiewo ne jopiny mogo ka giwacho nango pesa nindo Mabei, stima nindo kanye, Siaya. Mane gima dhi mbele public participation. To mano ok ni pok wayudo thuolo mar dhi. Onge agenda e public participation. To ka jotendwa mag tend county nyalo nyisowa ni public participation kwa bire to wadhi timo magima wabiro dhi. To kamano aya wawuoye wach devolution madhi mbele Homa Bay. Bero were obedo included. Boketwa kanyakla kae. Waneno ka devolution ne it is like a celebration for the 14 years. Man wayudo devolution. Devolution gima ber. Ang'o ma devolution nokelo? Nomiwa 47 counties. Gima ne onge. Okel sirikal gima chiegni gi jopiny. Jopiny yudo demokrasia machiegni kodgi. In which way? Wanyalo yiero MCAs. Mua feel nango votes wa are counted rightfully. Wan gi joma telonwa at the grassroots. Gi different projects moketnwa wanyalo yudo machiegni. Wan gi MPs kacha. The MPs to nentiere ga. Wan gi senators. Wan gi governors. To seche mukel governors ni. Ntiere projects manokel etiend county. Machalo kaka health, gige water go, gige agriculture, weche mag pur. Noket e county government. Koro gini keto jopiny bedo machiegni gi sirkal. To wan kaka youths. Tend county, kanokel county government, dongedo ka ntiere chief officer mar youth, ntiere director mar youth, ntiere jogenda, ineno. Koro at least youth yudango that relationship man machiegni. Mane gimonya wacho nango wase benefit gangowa gi devolution. To challenge kata gimo poko bedo makare. Wayudo ni ka jotend youths mose mitije gi county governments. Ok giti kodwa maber. Ok giti kodwa maber nango. Kaka wawachi ni sani wakoso employment. Yudhe mang'eny ok ondiki. Jotendwa mag yudhe pok gilobi gik malongo manyalo miyo wayudo ang'owa kata tije matindo tindo despite ni ok ginya create our permanent jobs to all of us. Tije matindo tindo, projects magikelo. Gima maduong' mwanyalo neno for example Homa Bay County, gima maduong' mwaseneno. Seche mwafil ni ntiere jatelo mar youth, gikelo gik moko miluongo nango ni National Youth Day, mane chieng' mwafil nango ni wan jo yudhe. To seche go we are just going to celebrate this onge gimwafil kanyi neno. Mane chieng' ni National Kenny AIDS Day, mane chieng' mwinjo nango wan koka wan jo yudhe wan e county, nano such things. Ni National Youth Day. Gik moko ka inago. To instead ntiere gik moko ma projects moko ma ingene ka gindiko no jok moko ma wigi lew jok moko ma wigi lew kata kairo ingene seche moko ko mejo telo ingene mago positions mag youth ineno yudo ko ondik mamwa moro ma ja 50 years it is not wrong to kata ko ndik ja 50 years ni omie kata deputy director moro ma ja youth to deputy director ni bekelo committee or delegation manyalo advise them. They can advise us, but the ideas, one godo ineno. That is the only way ginyalo include wangowa a county government. To devolution karumo. Sani, it is a celebration. Ideas wa, it is not a time because the agenda mar devolution, it is not a time me wan present angowa our ideas. Jomano create devolution, they are going to celebrate. Are they going to come up with the challenges remano kot mosebedo kok timre dongruok mane mapoko sebedo lakini wan kaka jo yudhe gicheke docket wano ginne kaka nyalo tiyo malongo docket mar youth e county government osebeda gi nying. What is AIDS Day? What is National Youth Day?
if it is just a walk. No agenda. Aneno ka Evans nyiera ahinya seche milose Elnino.